Yakwaramogi tarik 19 dwe en mano mar auchiel higa mar 2025. Chenro en mar ang'ichwelo mathoth timore pacho kanya Yakwaramogi jango dochima kawuono weche ma otenore kod tho mar Albert Ojwang gin mano mapodi luwo machiegni kendo kang'iyo kanyo en ni jalup ogai mar obila Eliud Lagat mosebed ka isundo Yakwaramogi mondo mi owuogi e kom odiochieng' ma kawuono no chopo e nyim duol ma bende osebedo karango tije mag apisas mag obila IPOA kama bende ne ondiko dhoge ewi neka ma kamano. Obila ma bende itudo gi wach mar ne chielo gi magina jago mane ng'anyo chuny boma kata gana wacho ne uso abuog rombe mano mask ma bende ochiele gi magina odiochieng' ma kawuono bende no chwale nyim do ibiro med din ne gi kuom ndalo mok tin ne 15 e tesendo obila ma Capitol Hill ka bende itimo nonro ma dhi nyime. Ntiere nek mar jal mong'ere kaka Rex ama bende nonegi wacho ni OCPD mano ma tesendo obila ma Central Doris Mwangi bedo chima kawuono ne ochopo e nyim do Yakwaramogi Ojwang ma Milimani ochiwo neno ewi tho mar Rex Masai ma bende owito ngimane kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z higa mokadho. Gin gik mathoth Yakwaramogi Ojwang odiochieng' ma kawuono gin gik motenore kod doho, weche motenore kod monj mano tim Dusit D2 en ma bende koro ka ji ariyo moyudi gi ketho mar seyo monj mano timre kanyo higa mar 2019 Yakwaramogi Ojwang gin mago ma bende ibiro twe kanyo kuom higni mok tin ne 30. Magi to kod mamoko mathoth Yakwaramogi gin kama kare magi weche ma omiyo pek. The two respondents will be remanded at Capitol Hill Police Station for the period of 15 days. Bila ariyo mitudo gi chielo gi magina Johala Boniface Mwangi idinegi kuom ndalo 15 e tesendo obila. Wamora ahinya nikech gik mang'eny mane wawacho kendo biro hakikisha ni oketi bilion 1.3 migerogo mradi man Kabonyo Kanyagwal. Kaunti ma Kisumu wanober mag dongruok mag yudo tok jotende romo kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro. Wasebudhe tiend nam ka makoyo chamo wasuna kayo wa to pok wayudo bodi. Familia more gweng' ma Ndiwo kaunti ma Siaya dwaro kony manyo ringre wuodgi mane olwar e aora Yala. Yakwaramogi inena ka intiere kanye pachien mane weche manyien ma obedo wakelo ni sani chenro mar ang'ichwelo in thuolo mar mondo migo kada mbaka lewa duto mag tudruok 2-3-6-0-1 mano ote machuok yudo 1 e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Ago kodi mbaka nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Elizabeth Otieno bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en ni jalup ogai mar obila Eliud Lagat ochopo e nyim duol manon tije mag obila IPOA mondo mi nondik dhoge ewi nek mar Albert Ojwang e tesendo obila ma Central. IPOA kata kamano pok oketo ler chopo mar Eliud Lagat e log tich margi chenro machiwo neno mare ewi nek mar Albert Ojwang. Cynthia Onyango miyowa ler. Bang' jakom mar duol marango tije obila pacho ka Isaac Hassan yango ni jalup ogai mar obila Eliud Lagat dichopo e nyimgi mar ndiko dhoge ewi gima ong'eyo ewi nek mar Albert Ojwang. Gikone Eliud Lagat ochopo e log tich mar IPOA ndiko dhoge e ora piny koluchore. Kaluwore kod maling'ling makende mar Ramogi TV oyudo e ora panda, jalup ogai mar obila Eliud Lagat ochopo kendo ndiko dhoge e nyim apisas mag IPOA ewi nonro madhi nyime ewi nek mar Albert Ojwang e tesendo obila ma Central. Temo marwa yudo thuolo mar loso kod Lagat kaachiel kod jakom mar IPOA Isaac Hassan kata kamano gore e Luanda bang' fwenyo ni jalup ogai mar obila Eliud Lagat oluchore kendo leny ma olal miru ne jofwambo ka duol mar IPOA bende odagi keto ler ewi chopo mar Eliud Lagat e log tich margi ndiko dhoge ewi nek Albert Ojwang. Bende temo marwa mar yudo ler koa kuom IPOA obedo mapek bang' apisas mar duolno yango ni ok ginyal wuoyo e wachno ka giwacho ni mana jakom margi Isaac Hassan kende manyalo chiwo ler makamano. Jalup ogai mar obila Eliud Lagat yande oyangore ni ema ne ochiwo ng'ur ne okwach kich ni Albert Ojwang ndiko weche moko e mbui maketho nyinge kama bang'e obila mag okwach kich nodhi dala gi Albert Ojwang mayudore e gweng' ma Kakothe kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul
Bang'e noyud ringre Albert e kar kano ringre Masiti bore Nairobi kowito ngimane, kendo lipot mar bero yango ni ne osande ma odeye ma opogore kod lipod obila ni ne ogowie kor ot ma owito ngimane. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere weche motenore kod mago, obila moko ariyo mitudo gi chielo gi magina janda swekra moro e chuny boma ma Nairobi koro ibiro dinegi kuom ndalo 15 e tesend obila ma Capitol Hill kaka yorno machiwo thuolo ne apisas mag duol mar IPOA timo nonro. Kaka ifinya kidilero, obilago picha nomako kachwado Boniface Kariuki Mwangi gi magine kinde ng'anyo. Mwangi pod yudo thieth e kar thieth ma Kenyatta. E doho ma Milimani buore Nairobi, e nyim jang'ad bura Ben Make Kubi, obila riyo mitudo gi chwado lisasi kendo hinyo ja ohanda swekra moro Boniface Kariuki Mwangi nochwal mar fwenyo kapo nono ibiro dinegi ka nonro dhi nyime. Clinzy Barasa Masinde kod Duncan Kiprono nyocha picha omako ka chwado Mwangi gi magina e apaya more boma ma Nairobi e kinde ng'anyo e winek mar rawera machielo kendo japuonj Albert Ojwang. Apisas mag duol marango tije obila pachoka kata IPOA nochwalo kwayo mar ndalo 21 madino ne Barasa kod Kiprono. Kata kamano, motelo ne winjo burano e doho, ne gichopo e winjruok kod okinde mochung'ne obila go e bura, mondo mi odinegi kuom ndalo 15 e tesend obila ma Capitol Hill. Paro ma bende doho noyiego. One of our prayers where we were seeking a period of 21 days. However, this application has been compromised by a consent with counsel for both respondents. I can confirm that that is a position that we agreed the terms of the 15 days for the accused to be detained. We'll adopt a compromise by the applicant's team and also since it has been considered by the respondent. So the two respondents will be remanded at Capitol Hill Police Station for the period of 15 days. Motelo nema, okil mano winjore chung'ne obila go e bura Felix Keaton nogolore burano kowacho ni noyudo ote mopogore madikala 1,000 kowuok kuom rawere mag Gen Z. Ote mabwogo ngimane to kanyo wacho ni obila go onge ketho moro amora kendo nokochielo Mwangi gi magina. Keaton wacho ni nokawo okang' makamano kaka yorno mar rito ngimane kod mano mar familia mare. Burano ibiro winj tarik 3 dwe mar 6 higani. Komachielo e kar thieth ma Kenyatta buore Nairobi, Boniface Kariuki pod medo yudo thieth e kar od jotuo moheore. Finya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere weche motenore kod dogo mabendo biro bire bang'e en ni jatend piny Kenya William Ruto omedo singo ne oganda jo Kenya ni singo mano mi oganda jo Kenya kinde campaigns magi nyaka chop kare kendo gitimo duto manyalore mano ni gichopo kare manifesto margi. Noloso Karen e boma ma Nairobi kinde romo mano kelo kanyakla bad piny owacho matayo chenro mag piny owacho kamoting'o jotend migepe kamano yango ni ok gichiko wang'gi e yiero mabiro to gichiko wang'gi e gero piny Kenya. Lidio Keyo nigi mathoth. Ne en romo mar adek mar bad sirikal marango chenro mag piny owacho The National Executive Retreat mano obagi Karen ne boma ma Nairobi. Romo mano otelie gi jatend piny Kenya William Ruto kendo noyore gi jotend migepe, jogoro mongirore, josum paro ne sirikal kod jotelo mamoko. E romono jatend piny omedo nyiso maino mare neno ni singo manomiyo oganda jo Kenya kinde campaigns ochopo kare kendo kwedo mag mosebedi ka iwacho ni ne gisingo gigo ma ok ginyal timo ne oganda jo Kenya. We did not overpromise. We promised what is doable because it is documented in our manifesto. All the commitments we made to the people of Kenya are documented in the manifesto. And I am very clear in my mind that we will be able to deliver on that manifesto. Olero ni en kod lange o giket wang'gi yiero mabiro to giketo wang'gi chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya kokalo kuom chenro mar bottom up economic agenda. Our focus is not the next election. Our focus is the transformation of Kenya. If there is a second term, there is plenty of things to be done. And if it can be done in 5 years, why do you want to do it in 10 years? Of course, the last bit will require us to be more direct, more focused, more energetic, because it's the final stretch.
But we've made good progress in stabilizing the economy. In my view, the macroeconomic fundamentals have been brought in check, from fuel prices to inflation to cash reserve ratio and all the other macroeconomic indicators, including interest rates, which last year were able to drop by 2 to 3%. If we don't succeed, and if we allow this country to slip back, we will have let this country down in a very profound way. Omedo jiwo lange ne gimed tiyo kanyakla mar neno ne gigero piny Kenya ka jalupne Kithure Kindiki onyiso mor mare gi sirikal manyuonda mar broad-based government ma owacho ni osekelo kwe pacho kae kendo omiyo gi lwasi makare mar gero piny Kenya. We must do what we must do. As so long as it is in the exercise of transforming our nation, the next election notwithstanding, and we must succeed. We must succeed. We have to thank you. We don't have an alternative for reaching out and helping us to have a broad-based administration that provides greater political stability to help us deliver on the promises that we made in 2022. Romo makama makaunda lariyo getorango kenge ma sirikal osegweneno ni singo manomiyo oganda jo Kenya ochopo kare. Lydia Okio, Ramogi TV, Nairobi. Wadok e doho ji ariyo manoyud kod ketho mar siayo monj manotimore higa ma 2019 e magawa manyadhi ma Dusit D2 manoyo ka ji 21 owito ngimagi otwe kuom higni 30 koriw. Kanogolo ng'eto makamano, jang'ad bura Lady Justice Diana Kavedza olero ni japuonj mag weche dini mag Jo-Islam Mohamed Abdi Ali otwe kuom higni 15 moro ka moro ne ketho 14 mag konyo jonjore. Kuom thuolo mar higni 6, joma ne oyudo lal e monj mar magawa mar Dusit D2 osebedo ka rito ratiro margi. Kawuono ni doho ma Kahawa ochiwo twech mar higni 30 moro ka moro ne ji ariyo mane oyud kod ketho mar konyo kata siayo jonjore manotimo monj ma kamano manoweyo ka ji 21 owito ngimagi to jomoko mathoth oyudo hinyruok. Monj ma tarik 15 dwe mokwongo higa mar 2019 ne oweyo ji mathoth kod achiedh nade, anyuola mathoth nowito joheragi, joma thoth noyudo hinyruok kaka mwandu matara bende nokethore. Hussein Mohamed Abdile Ali ma jahigni 22 kod Mohamed Abdi Ali jaduong' ma jahigni 65 kawuono twe ne ketho mar nywako kamoro achiel kod jonjorego. Mohamed Abdile is sentenced to 15 years imprisonment for the offense of facilitating a terrorist act contrary to Section 9A of Porter. The two sentences shall run consecutively. Cumulatively, the first convict shall serve 30 years imprisonment from the date of his arrest. The second convict, Mohamed Abdi Ali, is sentenced to 15 years imprisonment for the offense of conspiracy to commit an offense contrary to Section 23(2) as read with Section 23(4) of the Porter. The second convict, Mohamed Abdi Ali, is sentenced to 15 years imprisonment for each of the 14 counts for the offenses of facilitating a terrorist act contrary to Section 9A of Porter. The sentences for the 14 counts shall run concurrently. Abdile kata kamano oyudo kod ketho machielo mar konyo jonjore go yudo bok mabandia mar miyo gi yote timo timbe njore pachoka ka jaduong' Ali bende otwe wi ketho machielo mar konyo jonjore go dak e boma ma Nairobi manyangaf motelo ne monj makamano. Kogolo ng'eto makamano, jang'ad bura mar doho ma Kahawa e boma ma Nairobi olero ni kata obedo ni ng'eto makamano ok nyal chiero joma nowito ngimagi e monjno, mak mana en gima duoko chunye kendo geno ne johera mag jogo manoyudo lal. Those who facilitated the terrorists may not carry weapons, may not have carried weapons, but they are equally complicit in the violence that followed. This is more than criminal conduct. It is a betrayal of the very fabric of our nation. It is unforgivable. Let this sentence therefore speak not only through the law, but through the sorrow of our wounded people. For those who stood with the enemy, who helped to make the attack possible, today justice answers, and Kenya remembers. Abdi mosebedo kaluwo bura mare oko mar doho tok weyo kod rambun mar shillings milion 2.5 ibiro twe jela ka doho golo chik mondo omendano oketi account mar bengi okony moko kuom joma notony e monjno. Simfros Okinda, Ramogi TV.
Podwantiere doho manen OCPD matesendo bila ma Central Doris Mwangi ne ochopo nyim doho ma Milimani mar chiwo neno ewi tho mar Rex Masai mano wito ngimane kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z higa mokadho. Doris ne odok ne obila kowacho ni ne ok gitiyo gi magina matching kata live bullets e kinde ng'anyo makamano. Armstrong Osutwa nigi ler. Chiegni higa achiel bang'e, anyuola mar Rex Masai mane owito ngimane e kinde ng'anyo mar rawere mag Gen Z manotimore pacho ka dwe mar 6 higa mokalo, pod rito ratiro ne wuodgino mawachore ne ochiel gi magina gi obila mane gayo ng'anyono. Odiochieng' ma kawuono joneno ne ochopo e nyim doho ma Milimani mar chiwo ler kod gigo ma ging'eyo ewi tho mar Rex kod ng'anyono. Mane en OCPD matesendo bila ma Central e kinde ng'anyono Doris Mugambi e kinde mane dayo dhoge nyim doho ne ochiwo dhok ewi mago ma ong'eyo ahinya to odiochieng' mane Rex Masai owito ngimane. Doris owacho ni odiochieng' ma kamano ne onge chik moriere mar oro obila e ng'anyo ahinya to e kaunti ma Nairobi, kendo ni obilago ne ochopo mar gayo ng'anyo ne yor apoya mopogore gi kaka ne otim e kauntis mamoko kama ne nitie ratiro. Odagi ni ok ong'eyo obila miluongo ni Murangiri ma e kinde mokalo osetud gi bayo magina mane onego Rex. There was no operation under. If we can have the right deployment of that day and we get to know who was deployed within that area at that particular day, we will be able to move forward. There was no OCS that could have reported because it was spontaneous. And for that reason, when it is spontaneous, it means there were people all of a sudden everywhere within Simbindi. Those reports were being aired from even the control room. Tiona, I might not be knowing each and every officer by their names. Maybe if I can see him, I will be able to say, yes, I know this person. Doris mane oyieni ne oyudo report mag magina mane oba e kinde ng'anyono, kata kamano ne umoyie piny ni onge magina matching kata live bullets mane otigodo chieng'no, ka omedo ni onge mor ma obila yudo. Bedo ni gin kendgi emoyienegi bedo ke bunde. Owacho ni bunde duto mane itiyo godo kaachiel kod magina ne oduoki kendo kwan mowinjore ne otim. And I also want to clarify, if we must get the person who fired the killer shot, then we must be very clear on some issues. One being the deployments, second being the primary scene. From the reports I got from all the 5 police stations, there was no live ammunition used. We do not enjoy the monopoly of having firearms. We have private firearms. We also have illegal firearms within Simbindi. Joneno mamoko mar mapar moting'o apisas mag obila igeno ni biro chopo e nyim doho no kochakore tarik 16 nyaka 23 dwe mar 7 mar chiwo neno manyalo konyo doho e timo ng'eto mare. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Pale Kisumu, kaunti ma Kisumu, koro biro ndamo maduong' e yor dongruok kaluwore kod romo ma nobedo e kind gavana mar kaunti no Anyang' Nyong'o kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mar odiochieng' manyoro. Romo no manaweyo ka piny owacho singo chwalo dongruoge mopogore opogore kod omenda mathoth e kaunti no kaka Millicent Adhiambo miyo ler. Gavana ma Kisumu ngire Peter Anyang' Nyong'o oyango chenro ma opogore magikete winjruok kod jatend piny Kenya mar chwalo dongruok e kaunti ma Kisumu kaka yor gero ochumi mar kaunti no. Motelo ne dongruogego en chuo kogno e oboke wach keto Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e rang'iny mar level 6 kaka yor kelo thieth makare kendo machiegni ne jo Kisumu kod alworane. Neno ni Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital oteri rang'iny mar 6 mondo thieth makaeri madhi nyime kata madhi malo oyud Kisumu ka. E jiwo weche pur kod pith kaka yor bero ochumi kod nyayo chiemo, Ruto ne oketo bilion 1.3 ni teko gero center mar kar pith rech makabonyo Kanyagwal ka bende milion 700 ne oketo mar bero pur kod pith ochele. Nyowacho ni odwa keto kendo biro hakikisha no keti siling bilion 1.3 migerogo kendo matiekogo mradi man kabonyo Kanyagwal. Duongo nyowacho maber ahinya nobiro miyowa milion 700 to boost rice farming in Nyando sub-county
empowering our farmers and strengthening our agricultural backbone. E dongruok mar weche wuoth, milion 800 ne oketi mar gero meli ka bende jatend piny osingo mar neno ni apeini kaka mamboleo miwani Maseno Kombewa e kind mamoko bende otieki. President Manyonyiso maber ahinya noseketo milion 800 mondo tich odhi nyime e dho wath ka eri mar loso mende yo moa mamboleo kadhi Moroni wagena ahinya kendo osechak time. Jatelo nyowacho nobiro medo pesa kanyo mondo yorno otieki. Yo moa Maseno kadhi Kombewa notime go e Lamu to Lamu nochopo Kipasi kende. Koro ni yorno mondo tieki to yore ma konye mondo yore connect yore moko bibiro gero. Kisumu bende ne oyudo milion 500 mar bero kuonde ohala kata special economic zone. Kachir ni abich bende biro yudo sir mar milion 250 nyaka 350. Ruto oyango ni odhineno ni otiek gero hemko kata air control tower mabiro konyo e jiwo arita mag ndeke e alap ndeke ma Kisumu. Ewi mago, Center mar keto arita kod reso oganda e lwet maundu bende ibiro ger alwora mar Nam Lolwe ka bende osingo mar neno ni ndach reru mawuok Naivasha nyaka Malaba ochopo Kisumu. Gavana Nyong'o otelo ni singo makamagi nyiso makruok motegno kanyakla mar sirikal mamalo kod mag counties mar chwalo dongruok ne jopiny kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Karamogi Tokiro report kowuok e county ma Kisumu e kwano omenda ma jatend piny Kenya William Ruto singo ne weche mag dongruok kod kuonde ma omenda go biro dhie. Wakawe yweyo wa ma okwongo e chenro mar ang'ich welo kikidhi mabor. Pod wantiere kod mathoth moikoni. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni. Mama ilika polisi timang'o. Ka yiem sachana. Ibiro tenda kama ni chaya dong. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kit. Waduong' ne polis. Yes, ajuri. Topic. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana Ramogi TV. Challenge maduong' kabisa en mana mar jonyuol ma ok ochulo fee in time. And then nitie jomoko ma be ok ochulo completely, gidaro nyithindo with those balances. Koro mano miyo obedo loss. Odhi county ma Siaya
luoro kod kihondko pod okwako chuny familia mar James Okinyo manokier kendo lware orayala e gweng' ma Ndiwo e kaunti ma Siaya ndalo 27 mokalo. Chenro ma yudo ringre no pok onyuolo lemo. Kaka jafo marwa e kaunti no Steve Biko lero, anyuola no koro kwa piny owacho mondo konygi yudo ringre no ni mar gisebedo ka gitiyo gi jopiny maonge lony e goyo abal. Kuom ndalo 27 sani, kochopo wang'o nyango tir, anyuola mar James Okinyo bolo tijegi mag odiechieng' piny kendo gichako wuoth mochika orayala kanyo mane wuodgi okier kendo lutore. Bang' chopo kae, rowere maraga kendo manigi muya mathoth choko chir mar donje iye ka gin kod lek mar yudo ringre ne ka joma moko to loso chiemo minyalo bil. Gino magiwacho ni osigo mapek. Wasebudhe tiend nam ka ma koyo chamo wasuna kayowa to pok wayudo bodi. Koro gi sida mwakale kata mana kaka wakonyre wan wawegi idie dala kanyo jowete osetemo. Gisetemo gibiro gibustwa gi pesa, ng'ato golo 200, ng'ato golo 500, ng'ato be golo 1,000. Koro sebeti pikar kanyo kuom kindego duto te. Wasebedo gi tich matek ma kata joma owuok oko ni konyo amanyo gino nyaking'i konyruok ma margi korka chiemo kech en tich matek. Ng'ato kowuok okinyi to oduogo odhiambo saa 12. To magi duto te gin pesa. Yie bende MCA nochiwo gi engine. Fuel wane mwa onjo $2,000 sama jogo dhi men pile no. To ng'ama riembe no bende ichulo 1,000. Midhiero ma kamae osemiyo giduongo dhoudi mideu pacho ka to pok yudo kony ka koro gin kod kwayo ne piny owacho mondo chwal jolony e goyo abal mondo konye manyo ringre no e kind kwayo mamoko. Wan kaka jogweng' wadwaro ni mondo mi sirikal mamalo ka giyie to gilosnwa daraja no hinyowa. Chakre daraja no tur gisebiro gipromise wan daraja gikelo giwacho ni wik achiel kalo ndalo 10 kalo koro gikelnwa daraja no. En gima lit kabisa ni nyathi nyalo chwe pi to dok dala nono. Nikech gin to gin gi jok manyalo chiwo konyruoge go idara go tegin go gin gi jonimogo gin gi machineries go. Koro mondo mi gichiw kony yot kendo yot kabisa. Kalure kod wuon mare po nono girem yudo ringre no juma manyien to en okang' mane magibiro kawo. Ok anyal iko ondagla rabolo no kata gimoro machielo no. Ke seche midwa timo mano tichal ng'ama dwa tudo chuny mane nam no gi rabondi ma idala no. Seche miroko itudo chuny ma inam no gi rabondi ma idala no. Seche moko nitie gima in iwuon iywayo machielo to kinyal ng'eyo. Kiny kendo ibiro paro ka chuny go osechako tiyo kendo ginyalo koro tiyo kendo yore mopogore. Koro onge tiende en mana wach Nyasaye kende ema dhi ting'o malo. Tok ndalo 27 mar manyo ringre James Okinyo, jahigni 21 mane owito ngimane e aorani. Anyuola mare pod nigi geno mar biro kowe kar yweyo ma mogik po ni giyudo sir kowuok kuom piny owacho. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Piny owacho kaunti ma Kisumu riwruok ma joket mwandu ma ok ochako timo kanyakla kod kambi mabiro loso yedhe ayange kaunti no, yedhe mabiro konyo ok jo Kenya kende to kata mana pinje moluoro Kenya. Ipo mar kambi no biro kinde matwak osebedo loso kembe Kenya manyalo loso yedhe ahinya to magayo kute mag ayaki, malaria kod kahera. Manyaka sani pinje machiwo sir nyocho duoko atamalo mar sir magichiwo piny. Ipo mar kambi ni bende dhi duoko piny nengo mar yedhe e pacho ka. In many ways, Kisumu will be pioneering manufacturing of drugs which will be affordable because of the way the drugs are made, but also because of the partnerships that will be created through this process. We want to say that it has been a major achievement. In fact, for Kisumu, this is one of the first only manufacturing plants
for many years. We're going to produce medicines of the highest quality. We'll bring the cost down, and we will actually elevate the healthcare and the quality of life of the people in Kisumu, in Kenya, in East Africa, and beyond. As wananchi, your expenses in medicine will go down drastically. And it will not just because of the drastic reduction of prices, but also there'll be jobs, both technical jobs, both small jobs. Wadhi Migori kwa nyithindo minyuolo kod tielo modolore mong'ere gi dongere kaka club foot. Medore kaunti wa Migori, jolony mag thieth ji oganda mondo many thieth ne nyithindogo kapod gitindo mondo mi orienegi tiendegi kaka yor konyogi e weche mag wuoth. Jojuma Miolera. Wan nyithindo ma inyuolo kod tielo modolore to ahinya ng'utielo bende dhoge dendo kaka club foot ni mali kaunti ma Migori. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni nyithindo ma inyuolo kod tuoni kata ng'olni maromo kind 6 kod 8 chope kuonde thieth e kaunti ma Migori kamanyo thieth e juma ka juma. Maromo 98 mag nyithindo ma inyuolo kod tielo modolore ni kata club foot yudo kony ka okalo kuom thieth e osiptal ma giwuoth makare kaka ji mamoko monyuol ka onge kod kit ng'olni. Onyuole to wachako sano to wa correct monge surgery. Mako mana momis biro ir daktari makoro biro nwa modeko eminyalo tere surgery. Mano kora wacho ni higa 3, higa 4 nyaka joma dongo ma higa 20 pod inyalo correct through surgery. Gima kelo kit ng'olni minyuolo go nyithindo pok oyangi ka jolony weche mag thieth wacho ni moko wuok kuom jonyuol manonyuol kendo dak kod kit ng'olni kaka laktar mar choke e osiptal maduong' ma Migori Amos Odhiambo lero. Makelogi ok ong'ere ahinya, to moro iwacho ni miyo kata ng'ama dichuo onyalo wuok kuom janyuol nyaka ir nyathi monyuol. Odhiambo ni en kit ng'ol ma inyalo thiedhi ka nyathi pod tin kendo ka oweye ma obudho to bedo ng'ol ma nyaka chieng'. Sama nyathi onyuol en gi ndalo 1 kata en gi ndalo 9 wachako thiedhe up to nyaka dweche 2. Gombo mondo jonyuol duto ma mochiegni nyuol kata magombo nyuole osiptal mora mondo ka nitie shida mora ma jolony matiyo osiptal ofwenyo to yot mondo walose kapok obedo mang'ongo makoro konyo tek. Kata bed ni kit ng'olni mar tielo madolore ma inyuologo moko kuom nyithindo nyalo thiedhore e osiptal, moko kuom oganda dongo kod kit ng'olni e ngima giduro nikech rem ma jonyuolgi tero mondo giyud thieth e sama owinjore. Sikuwa na imani kama mtoto wangu anaweza pona mguu atembee, yani awe kawaida kama watu wengine, lakini sikuluzi hapo. Niliendelea tu kuwa namleta kwa matibabu, kila tarehe naoambiwa namleta. After 3 months mtoto wangu nikapata amepona. Weche mag miriambo ma ifuong'o kod moko muganda ni kit ng'olni en mana kuong' osemiyo moko nyuolo sore mar manyo kony nyithindgi ka koro pod gitindo. Huko pia tukapatana changamoto huko, tunaambiwa nyumbani mtapea mtoto shida yenye hajazaliwa naye, mwachana na mtoto, hiyo ni mpango ya Mungu. Sasa tukakuwa confused. Mtoto akizaliwa akilemaa hivi, pengine awe mtoto msichana ama mtoto mvulana, utapata harakati ambaye sasa amefika kiwango cha kuoa ama kuolewa atakuwa na changamoto. Wengine watasema ya kwamba pengine yeye ni bado man. The world do deny us, they don't like us. Asko ongo mane nyuol kod kit ng'olni kendo dak kod kit ng'olni bang' rem yudo thieth machon yuago ang'e. Kwa hivyo nililelewa, lakini wakati ule haikuwa na mambo ya hospitali ya kuenda kurekebisha vitu kama hivi. Sasa nililelewa tu hivyo nilivyo mpaka saizi. Mtoto wa kwanza ni msichana ambaye nilimzaa hivyo. Nilipompeleka hospitalini, kwa bahati mbaya sijui nilipata daktari ambaye pia hakuwa na utaalamu, akanieleza ya kwamba nisishughulikie na mtoto, hiyo ni maumbile ya Mungu. Mbona mimi ninatembea na mbona mimi saizi sasa nataka kutengeneza mguu ya mtoto? Sina maarifa kuzidi Mungu. Sasa mimi pia niliacha. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nok mar moko kuom yedhe magayo tuo ringa mar remo kata sickle cell
koro miyo moko kuom jotuo kadhwadh nam chumbi tiyo gi yedhe mag nyaluo e temo gayo tuono. Mikoni en achiel kuom tuoche manyoro jodak kadhwadh nam chumbi. Moyangi gi moko kuom jotuogo mabende koni weche mag akweda pod nyorogi e kor gwenge kaachiel kod kuonde tiegruok kaluwore gi kia mar jopiny e wi wach mar tuono. George Aoko niloso gi moko kuom jotugo e odiechiengni ma piny ngima dhialo jotuo mag ringa. E gweng' ma Kombani e kaunti ma Kwale, kae ne ayudo ka moko kuom jotuo ringa mar remo kaachiel kod jorit jotuo ma kamago obago duol mar jiwore gin giwegi kaluwore gi midhieche ma gikale e odiechiengni ma bende piny ngima dhialo odiechieng jotuogo. Achiel kuom midhieche mane gipimona en wach akweda ma gikale kor gwenge. Mwingine akasema achana naye yule, achana naye mgonjwa ule mwanzo atakufa. Yaani mpaka mtu anajaji ile pia utakufa lini, waona? Kina baba ni kama wamesukuma hili jukumu kwa kina mama. Sasa unapozaa wari ama unapozaa mtoto ana ugonjwa huu wa sickle cell, kuivyao wanaona kama ni laana ama ni matatizo yametoka kwenu. Sasa ndio pale anajitenga, unachiwa ule ulezi. Midhieche mabende gikone yudoge nyaka isikunde. Alikuwa mwalimu wa maths. Wataka kujaribu na ukichakwenda kuambia, we yai wasemaje? Wasema ama nakuita, yai sema. Sichapwi, siwezi pigwa. Yasa ananiita mimi yai siwezi, nikiguswa nitavunjika. Nengo thieth gikoni bende en achiel kuom gigo mamiyo tuono dwa medore ahinya ka oganda mathoth bende gikoni pod onge kod ng'eyo matut e wi tuono. Kama hiyo hydroxyurea utaipata kama ikiwa cheap kama ana shilingi 50 kwa capsule moja. Na kila mtu ana matumizi yake. Kuna mwenye ana meza moja kwa siku, 2 kwa siku, 3 kwa siku. Unavyofanya lazima uhakikishe kuwa mimi naeka chakula, lakini lazima kuwe na ile 100 ya dawa ama 150 ya dawa, ambao ni ngumu sana. Waumwa tena sana, hauwezi hata kutembea. En gino momiyo jotuogo kaachiel kod jorit mage manyo riekni mag yudo thieth mag nyaluo ka gipimona ni moko kuomgi tiyo nyaka gi pot tong gweno kaka yath kaachiel kod alode mag nyaluo. Mayai yana tiba. Ukipata zile shells zake, alafu ukiboil, unayaboil yale zile shells unaziboil, unatoa kuna ile thick layer ambayo iko pale katikati pale. So ukitoa ile ukiponda unapata ile unga yake. Unachanganya kama na edha kahawa, uji ama chakula pia. Ile inatoa hiyo nani? Mboga ya majani ambayo iko na kiwango cha juu cha damu. Sasa watu wao wanashauriwa waitumie na wakati wanakula, ndio ile HB ama kiwango cha damu kisiwe kinashuka sana. Huwa napenda kutumia kama kitunguu saumu, ile garlic. So ile huwa napenda kutumia kutafuna ama ni ponde nichangie na mafuta nazi, nisikie mahali panapeni nijipake hizo. So kuna hizo karafuu. Mtoto anania akiwa vile, unafanya nini? Unamsaidia na njia gani? Ikizidi utaenda kwa hao wataalamu, lakini nyumbani lazima na wewe ujukumike na kumwangalia. Yudo thuolo mag tije bende gikoni en midhiero ka kwayo margi en ni piny owacho wuog oko mar chiwo puonj makare e wi tuono. Mtoto kila wakati yupatikana na crisis, hapa na hapa maumivu, hapa na hapa yuko hospitali. Hata ukiwa kazini, utakuwa kazini mwezi mmoja uwezi umaliza, lazima utalazwa na huyu mtoto. Na hawezi kuwa mtoto amelazwa ubaki kazini uende pale. Na hivyo ndio kazi yangu ilienda hivyo, na mpaka saa hii changamoto iko. Kwa mtu akijua unaugua sickle cell na kuambia wewe hautafaa mahali kama hapa, manake absenteeism itakuwa mara nyingi hauko kazini. Unaweza kuta umekuwa employed mahali lakini hauwezi keti for long kwa sababu anytime unakuwa na hizo crisis. Tukopogore kod kinde machon, gidwani piny owacho ti kod lony manyasani mar neno ne gigayo tuono mathoro mako nyithindo kapod tindo. Sasa kuambiwa ni World HIV Day, ulimwengu mzima utakuwa umejaa watu mabango mabarabarani. Hii ni World Sickle Cell Day. Unaona wapi ama kutoka Mombasa paka umefika Kwale? Ni wapi umeona mahali serikali ya kaunti ambayo imejitokeza kando na Kilifi kusherehekea hili jambo? Kwa hivyo sisi tunaomba serikali vile wanavyoshughulikia swala la haya magonjwa mengine yanayoambukiza, pia haya magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo sickle cell, tutengewe pesa katika bajeti na tuweze kupata dawa bure kama vile wengine wanavyopata. Lakini wakati wetu
ilikuwa hatujui sickle cell ni kitu gani. Kiasi unakuja kugundua ni wakati sasa inakuwa watu wameanza kuerevuka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyako Ramogi ka owuok Mombasa obedo kaka yoyo wa mar ariyo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth mawaikoni. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Mondi yudu wenda mar Nyasaye majani peka kasikiza tune D*860* 416#. Parni ya Ramogi TV e audio tumbe duto. Mande panasa kwedidi ne kike udhogi no but parni. Samara mara maini uwe ni ketho weche. Onge gimana lalokere kidhauna. Viusasa brings you Ahadi. Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Tuke mag sekondar kidieny mar county dhi nyime Kisumu e skunde sekondar ma Kisumu Boys, Kisumu Day kod lap tuke ma Moi Stadium. Tuke ma kawuono Dago Kore ne ogoyo Lela 2-0, Kasagamo ogoyo Moroni 4-0, Nyakacho ogoyo Magadi 10-2, Timba Dhula mar Ngere ogoyo Lemba Beach 1 kapok Kisumu Day ne ochwer kuom Moroni 9-0. Motelo gokinyi Agai ne ogoyo Kisumu Boys 1-0, Kisumu Day ogoyo kendo Lemba 2-0. Tukego igoni biro rume gi kodirani kapok ochomo regionals. Wasekwero wach mar goji gonde mokala 4 kosero mang'wen tiweyo go ng'ata 5, 6, 7, 8, 10, ketho mit mar adhula. Yiero mag nok e tilo machielo ne ogore Luanda tok do mamalo mabet Eldoret golo chik machungo kendo choro yiero go manochan kawuono. Maen kara bedo ni tim maluongore ni New Dawn ne biwo seyo ne jang'ad buche duol mochung'ne winjo ng'ur matuke kuom nindo nyakonchiel kendo rem mako motegno ng'eto mowinjore. Seche ma nok kapok ne ochungi yiero Andrew Mudibo mar kambi mar Maliku ne odinne laro koma jagoro ka iwacho ni okoluwo chike ma tuke gi chung. Yiero go ne onego bed ni bago tarik 23 mar dwe mar 4 higani, kata kamano nyaka sani pok gichopo winjruok. We were ready to proceed with the elections. Unfortunately, we got an order which has given
even no room to be able to proceed. This matter has been filed in the Eldoret High Court. We are not able to proceed with the elections. As an executive, we've sat within a very short time, considered the matter before us, and found that proceeding will not be good for the organization. Kwaro mogi tuke ma county ma Kisumu pod dhi nyime mana kami mana duoko matin to ni pool mano mar Kisumu Day nogo lembo Kasagamo go Moroni 4-0, Ngere Boys go lemba 5-0 Kisumu Day, chago Moroni High 9-0. Pool mano B Agai Mix nogo Kisumu Boys go 1-0 kata kamano tuke kinda Agai then Agai nogo Kisumu Boys 1-0 Lela ne ogo 2-0 gi Dago Kokore, Onjiko High gi Kisumu Boys 0-0. Agai Mix to Godago Kokore. Gima nyalo wacho ni Kisumu Boys koro ochwalo ng'ur ka giwacho ni tim mar Onjiko oketo jatugo moro mane ok owinjore mondo mi otugi gi dongere iluongo ni Mamluki kata Athman. Mane mokelo e giko mar mi weche manyien chenro mar Ang'ichu Welo Nyakwaro Mgajwang gin mathoth jogo mariwre koda mana kasomo ng'ata achiel kena bende nitiere kanyo kamano Shemo Tho mano DCI Jakagan mabende ng'isano Chieng' Emmanuel aneni e yo makare. Pinywani dwaro lam kabisa, piny moluoro Nyasaye ema kwe kod dongruok nitie. Jodolo kanisa okonyo wachni weche ne kod cases edo dwa bedo mang'eny. Mogik jenzi onego ng'e ni ma pinygi, ka gihero wang'e to wachgi, bende ka gihero here bende wachgi. Warom sa 3 mar otieno. Nyinga Chieng' Emmanuel, jaloko marwa Nene Elizabeth Otieno.